ang'eni duoko margi nitie kar ka. To koro kata kopogore gi duoko ma Shabana bende oyudo ni, kocha bende nitie kar ka kod paro ma opogore. Bandari otugo yo machalo nade, to Shabana midhiero mag yudo ni pod gikalo yo machalo. Winj kocha ka to bang' waduogo e studio ka wabenda negi twak achiel kachiel. Game haikuwa mbaya. Si wenyewe tunajilaumu sababu make some silly mistakes hapo kwa defense yetu and tukaconsider, but generally it was a good game. My boys played a good game. Wame create chances na pia tukuzitumia. Hii ni mfano tosha KPL, hakuna timu rahisi. Wenzetu ukiona kwenye table wako mwisho, lakini angalia ule mchezo unapeana, wamecheza mchezo poa sana. Sisi tulitarajia wacheze vile wamecheza, kwa vile kwa tafuta pointi, game kama mbili wanafuatana 3 hawapati pointi, lazima game ingewa ngumu. Kwa vile tulikuwa tumetarajia wangejipile nyuma, sasa hivi kuwa patient na game. Aya, mano ka bontire kar kae. Ang'ema bende yang wadhi nyime kar kanyo, paro en mane. Game ni maber, gi concede gonde ariyo mago jo Shabana. To kamachielo kocha jo Bandari o concede mana achiel, to iwacho ne jo Shabana bende orakore makare. Tie machako di mana mapiyo. Gire sas mamoko mapontiere kar kanyo, ang'ina wanegi mana mutingo mar Murang'a Seals e kinde mabiro ka pod wadhi nyime kod duoko mamoko. Okay, Cleo nyoro kanya wuok adhi mpira. Nyo yudo ka bang disappointment mar Saturday, kanya yura koro awinjo njili kalo. Itie pasa manyo oyalo ni ka ng'ato chwanyi ting'wonne. Koro nya ng'wonne refa ma je VR ando. VR wabiro. Lakini okay Shabana nigi problem sana nikech nyoche gibiro go gi ang'wen gi ulinzi goro chako duogo gi achiel kendo no osego gi 2-1. To gini kelo na gimoro ka Cleo ni kirango timbewa mag Western Region, Western and Nyanza, warango Nzoia, warango Homeboyz, warango Moroni, warango Shabana, okwatim maber, en mana Gor kende. To kirango mano to mano manyiso ni mondo mi watim maber kocha, insa motimo maber, iyudo ka wayudo nyaka players, nyithindo man kucha donje clubs. Koro iyudo ka en gima dhi hinyowa sana. To aparo ni Shabana wuon aparo ne ok gipanga. Negi paro ni negi rango crowd, to negi gocho gi crowd. Tingeni NSL kacha Cleo en gi weche mang'eny. Momiyo iyudo ka seche moko kidonjo ka tiyudo ka seche moko nyalo bagi. Lakini ginyalo loso gini, but ok en maber nikech nyocha neno crowd ma Tusker manigine ma Shabana na nego de pap kwa gocho kodgi ne gihingowa. Sani kirango Gor sani yuro ni number 3 in terms of fans. AFC ni malo, Shabana, then Gor Mahia. Ne ayudo crowd no. To ka crowd no ginyalo tap that crowd gi loch nyalo bedo maber sana to the Kenyan football. Nikech sama koro wadwa bedo gi Shabana kacha fans ma Shabana mar Gor Mahia gi AFC Leopards. Iyudo ka pap dhi bedo maber. Ing'eni pap bende ka ji tin to kine ka gine kata mpira mori. To ober sama koro kudonjo kacha tiyudo ka ji laro kombe. Koro iyudo ka en gino maber. But kodhi kor sa Murang'a Seal ne biro, aparo ni gibiro kaka underdogs. Ing'eni timbewa mabiro Western kocha, gin gibiro gani bol zetu ni za huku. Gin mpechgi ni Western tiere gi mpira. Western na Nyanza nitie mpira. Koro nitie ubabe moro ma gibiro go. Jo Western, jo Murang'a Seals ka gibiro, to ne gibiro kaka underdogs. Gibira gi low profile. Wadwa mna surprise jogi. Nikech gi jogo osekakawo gani one central ka. Ni wan gi wan mana jo biashara. Kuro gibiro ga kisniper. Kuro sani neno ka gichako buogo. Jigo ka dhano ni ala kara tim ni ena tim nikech dhano winjo mana ni Murang'a Seals. Wacho ni mano timo wadwa kalo ga kala. Kuro sani ok en kalo. Ineno ka sani kuro gitai gi Gor. Matinde ni gimiyo Gor be nyaka kuro ni but gima ng'eyo ni Murang'a Seals gin joma gidwa tero gino bedo malo mondo kata kaponi kichako gogi to gitieko giteke katikati mar table. But gima ng'eyo ni lum to gidogie. Aya, ka lum gidogie Ibra ineno machala duoko ma mokwongo mantie kar ka. Ng'eni moko pontie madhi bedo gi thuolo mano mar neno e kinde mabiro kar ka. Maneno sani mano e tugo kinde Shabana kod mano ma Bandari. Mano mabene mano go Shabana go Bandari oko machiel. Nje duoko mamoko mapontiere kar kanyo mano kwarango league no mano mar ma pachokae mano mar FKFPL ma bene no aluo pachokae. Nitie duoko mamoko ma bang'e wanyalo yudo thuolo mar mondo mi wanegi mago moting'o duoko no mano mar Gor Mahia. Nitiere duoko mamoko mapontiere kar kanyo ka oting'o timbe mamoko
mano mane nitie kacha e liga ma pacho ka. Ng'eni sani wadano kacha muting'o nyaka mano Posta Rangers mano wuok 0-0 koda mano Jobengi mano mara KCB. Ulinzi Stars mano go kod Bidco ni nothako Gor Mahia bende wuok nyoro draw 0-0 kod Police. Ibra, duoko makamagi keto Gor kama chalo nade, jok monego bed ni okalo bang' yudo point moro achiel. Ero kora no kaka timore karka draw mar 0-0, draw mar 0-0 potie karka moko bende igoyo mana jok mantiere mitte. Nyoko bedo awach ni weekend ariyo mokalo okosebedo kodwa maber. Kilng'e sani Gor en team ma ng'ata mobiro tugo gi Gor obiro tugo gi champion. Koro ing'eyo ni expectation mar opponent ni malo moloi, in ng'ama ni kanyo. Koro mpira okosebedo maber nikech king'iyo timbe gi be kaka sani gibiro ka gigo mpira, gibiro ka gigo iyo moro mopogore. Emomiyo yudo kane wamako Shabana kae, Shabana ne orido nwa ngima ma wayudo bao achiel dakika moro moko winjore. To mano biro nikech iyudo ka ipango kao pachi iketo e pap ni magi jok madhi go ni mpira kawuono, tiyudo ka opponent bende obiro ni kawuono en ni wadwa nyiso Gor ni wabe wan ga jomage. Koro iyudo ka in gi challenges mang'eny e pap, to ka result obiro ikawe gi yo moro mowinjore ti approach game machielo e yo moro mowinjore. Shabana en team ma kaning'iyo kit tugo mane Shabana tugo gi Gor, en tugo manawene no ka anyathi school kapod ane primary school, keche okinyal tugo mpira to players gi aboro te ni chieno kudwa wuok. Mano ini biro gi mentality mar ni ng'ani o kawuono kadwa no bao donje net na kai, an be kawuono kadwar bao. Ma en no biro ko bedo prepared ni ana dwaro draw. Koro yudo ka sama no wuok Nairobi kodhi Mombasa, odhi gi to Bandari be ne Nairobi kai. Yudo ka sama no travel to Bandari oseng'eyo kaka no tugo gi Gor, oseyudo ni ng'ani en ng'ama sit behind. Koro wanyalo timo nade. Emomiyo aparo ni Bandari nyoya opache ma nyoyudo bao, to ka Shabana ne nyalo yudo bao, to mano nyiso ni kara ntiere gima gichako develop, gichako change style of play mari. Mane kama gitiere karkanyo koro moge juang duoko mamoko bende ma pontiere angi med manedo karkaka koro seno ido wach mogi kotene ko league makama dakika 15 modong mbele kanya ngena watigo e weche gi mago mag rango league no mano mar piny Ingereza kachel koda kama thoth ma pontiere karkae to arange jogo makoro sani nyalo wacho ni biro kata ka buoko ganda mathoth in Atalanta FC season mar gi nyaka sano sebedo machalo nade ka to bang'e nitie Nairobi City Stars ma bende midweek kanyo no buoko ganda giduoko kata sani duoko ma pod gimedo keto en moro manyalo bedo ni inene yo machalo nade nikech nyaka sani AFC Leopards gidhi mana malo matin e wi relegation zone kanyo gin mana e wi Moroni Shabana kod Sofapaka. AFC Leopards bende kamintie kae bende en kamoro ma wacho ni onyalo bedi ne chako dieme kendo kendo duoko makama kwa yudo chuny no chako duogo ni AFC duogo okelo mor kata gin gi fans opogore tie. Kleo mokwongo nitiere kijanda moro ma nyolo iluongo ni Kevinson Machika akawe Vision FC Kangemi ko join Gor Mahia youth at 14 years old. Masano osebedo makoro en machua onyalo tugo Talanta ing'eni onego beno gitimo maber molo kanyo nikech en team mar ministry en mar sirikal monego beni gitimo maber molo kanyo, but sana gin bende gin acha talent. Koro aparo ni kama gintiere no okrach to City Stars structure mare no osebedo gi kaka Gor Mahia nikech kirango jatende mosebedo mang'eny iluongo ni Jabuya obene na former Gor Mahia SG kendo ne ng'amo ong'e wach mpira kabisa. Koro no ka style mar gine but gi struggle in terms of pesa machando gi, but koro gin gima gitimoga ko magi players to gigolo players from ng'eny gi gikawo ma Kawangware machiegni to gi joma owuok e timbe moko ma maybe a goal and whatever to yudo ni ginyalo approach player magi signing fee to gionge go. Koro kama gin joma iloyo giloyo. Koro gin joma gidwaro ni mondo gi maintain that gi maintain mna league ma ok en gima rach. Mar adek kadhi korka FC ok en gima ber Kleo nikech asenyisi maber ni sama FC ni piny ochala kaka
Arsenal gi Manchester. Sama Manchester ni piny, Arsenal ni piny, iwinjo ka ok nini. Koro ino sama FC ni piny, kata wan mana jogor, ok gimiwa mijing'o maber mar ginene. Nikech sama FC ni tokwa kute kawacho ni bwana, FC tok nya kalowa, ineno. Lakini sama koro gin chien kucha, ni koro yudo ni Murang'a ma koro luowa, posta ma koro telono, ok en gima ber. But ka wuoye matin bende korka nini, korka Gor be nyaka aguse matin. Nikech pok imiya nafas ma Gor ni. Aparo ni nitiere kaka coach dwa pimo, nitiere ko pimo wa gi rola motura, winjo kiwacho ga ni odwa pimo ga gi rola motura. Nikech en gi players, oketo ng'ato kaka, omiyo ng'ato kaka nani, Macharia oweyo position mare mar offensive, en more centered, minded than offensive. Nyo miyo kata Rooney ok nyal, onego beni gi alternate gi Rooney. Nyo miyo Rooney nikech sai mar Rooney oringo, eneno ko dhiogo far post. En odhi far end mineno ko ore mpira. To Rooney oseringo monego beno miye space. Ineno. Koro kanyo nyonego wa. Emomiyo aparo ni onego beni coach nyaka bed ni onego duog piny mondo ng'e maber ni team motelo ne en team mane. En team ma Gor oting'o joma riek mong'e mpira. Kileo ka in ka e pap kacha, ing'e gima odwarre. In fact, Gor nyo wasebedo gi squad, first 11. Nyo ng'e ang'ani kacha, opanga kende. Koro kapo ni Mugisha nye onge, to onego beno chako gi Boni. Gech Boni ong'e ka bro ringo gi Rooney. Ineno kata na game mane wacho ni nani nobedo man of the match, Macharia. No kaneno gima onego beno bedo ne man of the match. Gech no ringo too much, no dribble too much, to ok ineffective. Ineno onego beni push. Koro gima nyo timre Gor bende ne waonge agency. Wasego games manini iyudo ka agency onge. Mateno wadhi to kwa chopo kar box kanyo, kocha kwa go break. Kora paro ni kanyo nego beni coach anyaloro Ibraba Bayao, mondo dhi gi coach ni we need some agency and we need consistency. Wadwaro maber ni obed o maintain that first 11 unless nitie injury. To gima bende hinyo wa Gor ka ni lack of communication. We don't have any communication. Wakiani ng'ama nigi injury, ng'ama onge injury. Koro wan kwa chopo sami pango squad. Tuwapa ngitok nyizo kori kinjwani unajua nani ayuko ameumia sini nani. Wange ni wendo nyo injury. Lakini jomodongi to kwange oonge information. Kaparo no fees be mokuongo, gibe onego beni give me information mondo wange gima dhi mbele team. Kama naenya. Wach mogi kmanya bedo kar kanyo beche gima lig mapacho kae kistugo majogo se bedo kaketo league maro. Aparo ni ntiere kamora nya chako go aparo ni ng'ada matin lakini waduoge kar Murang'a sil. Kana an ka week mokalo na nyisi ni Murang'a tugo modern football. To expectation mar Murang'a podubo medo neno Murang'a malo kanyo. Kech otugo modern football manyocha na wacho ni kae ni timbe mang'eny poko adapt to the new style of modern football. Koro yudo ka podi kata koromo gi mana Taskano, podoromo gi AFC Leopards, oromo gi Ulinzi, kok gitang to pod gidhina kao points adek kuom timbe magiromo kodono. Kiduoge mpira mar AFC Leopards bende okwamor ahinya, okwamor kaka stakeholders mag mpira e Kenya kae, okwamor nikech yudo ka mpira ni ing'iye ga yo moro mopogore. Points nyalo tamre kawuono, kinyo nyalo tamre, orwe itime ang'o. Koro okonego beni in kamoro achiel pile kawuono in kanyo kinyi in kanyo onego beni timango itibedo gi step moro mbele matin. Yudo ka AFC Leopards ni jidwaro no nene malo kacha. To jidwaro no nene malo kacha lakini onge gima timre ground mondo okele malo kacha. Koro onego beni gibiro pamoja giket odgi in order mondo gikel team malo. Wan kaka stakeholders okwamor. Kiduoge game mar KCB an kipenja nikech aparo ni ntiere ng'ama nyewa waloso go wach ni matin e dressing room kapok wachako dhi warm up. Tanyise ni mpira mineno migo malo cha en draw. Wan waket mana jing'owa mondo mi watim nade wayud points adek. Lakini anto nyase nene ni en draw. Mano ma Posta Rangers kod KCB. Pogruok maka biro yo machala nyakura maga juang. Yeno e thuolo madeka par makoro donkani mondo mi warangane tuke mago maga EPL mano ligno ma Ingereza. Ntiere duoko penjo mopogore opogore mantiere kar kanyo. Nange mabeni ntiere gik moko mapod ntiere mano ka wantiere e ligno mano ma Ingereza. Waidane duoko mano mantiere kar kanyo. Fulham
gi Manchester United jomani podhunegwa gimoro weekend gol achiel points adek met maratari podwa namba boro Manchester City gonde auchiel gilo mana Bournemouth magidhi mana kagi maginego katro Sheffield ero oyudo loch margi mokwongo e season ni ka irange gol ariyo kuom achiel mano ka gin gi Wolves machielo wana duoko mapontie ka team ni onge mar ariyo ni Arsenal pod onge. Burnley nono, Crystal Palace gonde ariyo. Everton gi Brighton owuok acha modhi gol achiel kuom achiel. Tugo ni Everton osekawo. Nitie mana gimoro matin matimo dakika mogik to tugo bende chaka lal. Brentford gi West Ham en tugo mane mit ahinya. Kaje tugo mana enjoy neno weekend okada mar Man City cha. Mar Brentford gi West Ham ne mit. Nikech en moro ma nigi gonde mathoth ka wuok kuom timbegi duto giwuok kata gonde adek kuom ariyo. Newcastle United obwogo Arsenal gol achiel malit. Gol achiel malit wacho ni kedilo ile thuolo moro kanyo makiyudo ipenji ni yawa jo Arsenal again wadhi loso wi Arsenal kata kamano nitiere gol mabende ang'o ni walose ahinya mano gol mano mane Gordons oloyo mano ne Newcastle mano miyo Arsenal yudo loch margi kata bang' ang'oranga ni league bende kaka obedo gi duoko mabende waseneno kar kae e kinde mabiro. Nitie picha moro madani ang'ane kanyo kaka mokwongo kata kapok waneno picha no ero seketnage kanyo mae gima jo Arsenal neno mpichu nowuok oko kamano koso ne ntiere kanyo Cleo jo Newcastle ogole oko kamano dier Cleo kanyo pando jo VR kanyo no odwar yambo ni mpira no kuwuok oko mpira nyok kuwuok oko donko kuwuok mano tieni en gol monego chunga jo Arsenal oywaga kamano ywake en ni Gabriel nyodhir nikech antie possibilities adek antie kanyo mane wacho ni ero odhir Gabriel piny bol ni wuok oko kata machielo yudo kanyo ni nitiere kata ng'ama handle ball e box mago teno ose gol wacho ni onge foul onge possible penalty out of play cha bene ogol oko Okay, mpira wuono to nyoko wuok. Mpira to nyane no maber. Kori yeri kore maber. Mpira to nyoko wuok. Mama to aparo ni mana okangi kaka ne joge no nini. Ni kanya be nyanene. But kama nya aparo no nego be ni nye niyo. Nyen Kab Gabriel. But aparo ni kata kipa marwa bende nyoko ne oko makini kama maber. Nikech yo manyo odhi goro cha. Koro en mana ne Cleo sama olo to nyaka dhano bed mani nikech Arsenal ne dhi onego beni goyo ne unbeaten jogo bunjo unbeaten je ne game matek makata kirango kata ne game mane jackpot ne game matek but mana kaka nyalo nyise ni kata kapo ni jo VR nyoni niga but nyon tiere pastor manyose nyom omiya chiemb chuny injili kalo ni kata ng'ato chwanyi to wene en mani koro kikichop machiegni ni kore hage onyalo chwoyi gi ginene onya chwoyi en gi kuthe but onge gimo sekethe nikech mano hali mar football but gimo nyalo wacho Cleo ni Arsenal pod okwan gi teko moro motegno ki compare gi tim kaka Liverpool to kod Man City nikech depth waonge godo nikech sani koro kiyudo kaka Odegaard onge ineno ka creativity nyoni piny kabisa matiende ni kirango Saka gi ng'ane ne gi Martinelli yudo ka chal gima iwacho gano sogi ofuko flanks magi okay effective nikech nitiere kaka nani ong'eyo nitiere kaka Odegaard ong'eyo runs magi to Avart pod ok nyal go nikech Avart ema oket nini namba 10 koro kang'e ni coach gi seche moko bende giparo ga nikech Avart onego osebedo ka timo marach but aneno ka coach no o insist Ateta pod o insist gani nyaka kete apano dwano nyisa board ni kijana ni okrach but gima timre ni kijana to rach koro aparo ni Arsenal gima timre wan ga gi 3 ball handlers wan ga gi Martinelli wan ga gi Saka to wan gi Odegaard ka onge shape nyo kethre lakini all in all watch next time odo matin to ka Havertz miyo kata red card
kitugo mano tugo no nego be kara ni red card nikech intention mare tugo mano neno mar Arsenal chabe mabe ginangi chiwe pachi kaka jara mar Arsenal mata be ne adula monego be ni goyo nen physical mang'eny nen ng'ami goyo ka irango jo namba par mano ka irango mano Gordon's kata kitugo mano tugo mano ja Newcastle kata iluoni Nunez apa iluoni Nunez yo siko gocha ne so physical okang'eyo tension manyo ntiere but Newcastle ne nigi paro moro mokane ko yie nikech aparo ni mane gimeni ni jo Arsenal ogin ga joma kirango kata Arsenal mondo gi red ok yot ga taparo ni mano ne jo katemo provoke gi Newcastle ne temo provoke Arsenal but kineno kind intention mar nani mar Havertz no nego bene mi red card kapo ni nen coach and refa mani lakini ingeni lure ka refa bendo amua nyo maybe odwa no balance the game kapo kadhi kata iri bramo no miamo katika choth ninge chen maraka kwana ne be chako sare yo kanyo kanga antie nyaka lono Ramogi kod wang jo Ramogi TV ka tuke mamoko mantie karkae Man City ero gi maximize e gonde magiloyo mondo mikata ka gidro kodu gidhi malo gi goal difference no sa ni jok mani malo mar Manchester United no ka Brighton ni malo te mana gi goal difference gin gi 4 Man United minus 4 okay rango top 10 te Man United ma digi negative kende jomudo nigi 15 12 10 and above mana kama gintie kaka wach mari mugik nyabedo mane wi weche mag okay gimanyo mora nya neno ka iluongo ni Jeremy Doku ma German City nyo chiwo assist ang'wen to logo ndariyo kore wacho ni sani history nyo donjo ge EPL kanyo nyo donjo ge en sani ko nitie Pogba Antonio Reyes Harry Kane nitie Cesc Fabregas Santi Cazorla to gi Beckham iluongo ni Sansman mano ne na hatari sana number 10 kore doko donjo kanyo to ineno ka Man City nigi options ka ng'ani onge to ng'ani nyalo donjo to gima dhi mano makoro tamo Arsenal gi Manchester nikech options onge to pira mabe nyodwa mako wanga nyen mar Liverpool kanye wan ka on Saturday ne wan gi Jaka Black no wacho ni mano sure bet no wacho ne jo era mag adhula ni un ketura keta kata gin gi rent keti to aparo rent nyo wang nikech jo kanye kwanza gine monyo gine go Liverpool but kirango comeback mar Liverpool against Grote nyise ni Liverpool nigi gimoro koro sani kimnyalo rango in fact EPL sani wan gi Liverpool gi Man City mage coaches masani nyalo wacho kata ni oketo ng'ate bench kata nyalo riembo player to oko ng'won ne piyo kaka Ten Hag riembo player to ng'wono ne daka biche sen ng'wono ne Klopp gi Pep sani eno nyalo keti oko the whole season to poro di perform ineno kata creativity and whatever yani kata ka kineno ga gitugo ineno ni my team adwa challenge this nini champions mane kama gitika mano lokruok mano kel kacha ka Diaz bende odoje pap kacha lokruok mano kelo gik machalo kamago Luton ta logocho maber eno jo keto mano ma Luton antie ko kacha bira ngara to ginyiero dakika 9 ga beach pap Olasego gisawite kendo jo keto mano wito kendo ka Liverpool nyo uso ma clear chance but mano to kori wacho ni hali ya bola but ni neno style ma jo Luton jogo nye gibiro ka ing'eyo ni gin underdog lakini mache kori luongo ni game plan une dressing room to wacho ni jowadwa tunaweza hii game lazima tushinde tunaweza nengi chopo kama chalo nade angeni DDR maromako timbe mamoko mapontie karkae to wach mari mugike tuke giduto nyalo bedo mane imulna wach mara Anthony majamaniu dribble mang'eny to go boloko to yaw mana men gi Diaz jotugi kama gintiere kata linesman kama gintiere makoro chako moko golweny tugo ni chal nade en mana trial en tema ni wanya tuge machalo nade mokwongo kipenja nikech aparo ni maybe kila ng'ato nigi philosophy mare mar tugo mpira ng'ato kaka Anthony anyalo kete oko the whole season mondo mi olan nikech yudo ka nyathi ma tin ma nyodonje Man City nyocha ma iluongo ni Doku yudo ka nyotima gima tin but en intention mare nyen ni ogol bwana cha game en to duogo donje system mar bwana no mogo owuok e game completely koro mago gin ga part of game waluongo ni game plan seche mi donje pap ininyisi ni labda the deal gi ng'ane mondo mpira kik wuoge line ma channel achiel ma untiere gi bwana no koro yudo ka en instruction manyo miye nyod donjo ne maber kendo kiduogo mar ginene mar Arsenal kwayo ni anapogra gi TM matin mondo agole wach mar ni wacho ni gionge depth
depth Arsenal nigi depth kendo kiduogi ng'iyo maber wuone team England sani team man gi depth maber en Man City gi Arsenal. Koro kochako wacho ni Arsenal onge depth to wang'e maber wuon sama Arsenal onge ga depth wang'e kuma onego bed ni gibede. To yudo ka sani gin gi team maber ineno kuma gintie. Koro game plan mar Newcastle nyen ni dhiuru mondo frustrate opponent ma en Arsenal mondo yud chance kaka dutima kaka du yud bao. Frustration mokwongo nyo biro sama nye bwana chotamre mpira no kikuogo oko kabisa oduoke i play. Ineno sama nyo duoke i play jogi nyo bedo confused kabisa magitima ngo momiyo bao mokwongo no giyodo bao mokwongo. Kech kata king'iyo mpira be moro manye Newcastle ogoyo malich onge. Nye onge. Enena ni game plan ose wachnwa ni wadhi oko kacha wadhi watima ngo wadhi wa frustrate opponent. Kiduogo mpira mar Liverpool nye kendo bedo na malate nkeche Luton manyo 3 points kendo gisebedo positive king'iyo kaka gitugo king'iyo kaka gimanyo bao sweat mane pap nye lack of concentration mano timre mpira mang'eny obed England obed Kenya kae obed kanye yudo ka dakika achiel mpira mano oting'o ga everything kanyo nikech yudo ka dakika achiel no inyalo yudo bao to kendo chaka mpira ni ng'acho yudo bao within 1 minute. Koro nye lack of concentration emomiyo Luton nyonindo kong'eyo no se win game monindo matin to Liverpool otumia chance mare. Kinde motie sana ng'eni wachopo kinde makoro watieko mana wach mogik achiel kende TM kod Ibra wachomo kinde makoro ganda dhi yueyo ng'eni nyanga dentie dolose weche mag liu manyi dendi makoro sani be nitie kuom gi mano goyo Angola dalagi aboro kuom gi timo penj mar KCSE kendo akwani gayo maber Odemba nigi nini machalo nade kinde mobire sani wach mari mugi kakoro wantie kar ka gidhera kod Cameroon e telo machielo. Odhi nini kle odhi miyo Odemba tich matek matin but Odemba benda aminie en coach manini nikech en coach mar Kenya Police obro maber lakini gimanyalo kwayo johera mar Gor pa wan gi Murang'a Seals on Saturday watemuru wabie pap nikech Murang'a ni osechako biro kimbele to nego bene waninie wadil kode koro johera mag Gor mondo bi nikech sama nini wa support the team nyithindo bedo gi morali then wanyiso ni coach bende game wanoero ote mondo opang squad mowinjore erokamana jatie Ibra mari mogik anyire gin 15 watieko en challenge kaka coach anyalo wacho ni en challenge maduong' nikech kiyudo ka nyithinda boro to gin nyaka first 11 iwinjo ka ntiere pek moro matin but sama dhi e pap atemo neno training moro coach Odemba nyen gi training master starlets Kasarani kanyo koro atemo neno the difference mantie kuom jok manyo pika nikech kang'iyo training kaka nyo train gi nyithindo manyo introduce odhi bedo gi pek matin lakini ang'eyo ni odhi bedo positive. Erokamana Ibra kachel kora ka TM nyakora moke jwang ote mayoro to wakao kendo mane wankelo e giko mar chenro mag noro mag weche mag tuke chieng' wuok tich ka wuok tich warom kendo juma manyien mondo rangane ni idhi go ng'a iwacho ni kogo ito ntiere ka kigo ng'ato bende mang'eny ka jo Man City bende wan kodi wachuni poch gi pak kachel kora ka jotugo masulwe mantiere kar kacha. Chelsea kawuono gocho kod Tottenham idagoyo Malawi koso dhi ketho unbeaten mar Tottenham nyakora mogi joang wan kar ka wabiro koni mau kon mathoth kok yude chieng' wuok tich chieng' gesto e pau tuke yude Ramogi TV are saboro nyaka sa are saboro nyaka sa apar mano ka intie ka Ramogi TV mondo ibeda ne kod ng'eyo ni chendo ni biro ni e yo machalo nade na keno ni chendo makawuono nyinga Clever Solwatch jagisomo kanya kwar mokeo nyaka sango Victor Tieno maka juma donjo ka kod kaka wanene kod lange duto nyaka rom sa 4 ka to bang'e jo Yesu duor ang donjo kod twak emba koromo kikidhi mabor oriti masani.